gimiluongo ni internship. Internship en kama imiyo japuonj kata 20,000 moro kende tipakri no ndiki gi sirikal. Wan kaka jo union wadwaro ni time shortage mar time span mar internship ni kiko budhi. Nyaneno ka jatend TSC miluongo ni Dr. Manase Macharia wacho ni jok mondike internship gi ok nyal wuok kagidhi manyo tich kamoro ka jo JSS kande. To kata kana ondik jopuonje 35 to wang'eyo maber ni jopuonj gi be chudo margi osebedo matek. Nyoro nywago koko last month eka koro ochul jopuonj moko miluongo ni jo JSS gi. Sirikal pod nigi shida mar chulo jopuonj gi. Koro jopuonj gi tiyo to pok ochul. Koro wan kaka union wawacho ni jopuonj ma are currently employed matiyo e skunde wa primary, secondary kata gi colleges gin overworked, gin overstretched, mano miyo gionge thuolo mar yueyo at any given time. To miyo output ma gitero nyithindo tin kabisa. Emomiyo wawacho ni pesa ma Nasi Machara dwaro no onego sirikal otim mondo omi migawo no mondo ndik jopuonj. Koro kwa wuoyo on ndiko jopuonj, there are two things minyalo ndika: legality, nikech nitie gik moko matimre ma wan kaka union ok wahero. TSC obiro gi mikakati or the structures matinde gido tiyo gi MPs. Nyocha waneno ka jatend women rep ma Bomet en nyose kao barupe meke employment opogo jo Bomet ka gima ng'at mapogo njugu kata ng'at mapogo machungwa. Mago is illegality. Koro wan kaka union wadon there should be a structure. Kondik jopuonj e yo maler, ok wabeng'iyo ni gin joluo, ok wabeng'iyo ni gin Kalenjin kata gin Wakamba, ok wabeng'iyo ni gin Rabore kata gin Odundo. Wadwaro ni there should be proper structures. So there is gimiluongo ni exit. Jopuonj wuok e puonj mang'eny, ng'eny gi tho, natural attrition, moko resign, moko donje e tije moko. Koro there is continuous need for replacement. Koro wane ni there are two things monego bed ni timo: replacement gi recruitment. Gima Nasi Machara dwaro en recruitment. To at the same time there is need for replacement. Nikech replacement gi kawo ga long. To seche moko replacement no itime yo malingling, secretly. To ko seche moko itime yo malingling no kanyo ema mibadhi wuoke. Emi yudo ka barupe moko mi jo moko kata jo siasa moko to dhi to miyo jok gi ma support gi. Jopuonj Awange. Union. Yes. Japuonj Awange, nitiere kumoro kanyo mabende imulo. Wacho Nasi Machara ka dwaro mana weche gi maga recruitment kata ndiko jopuonj manyien. Chenro mane monego bed ni luwo mondo miyo jopuonje moko ma owuok e tich. Wacho koro kata ka nitiere sikul moro Kisumu kanyo, japuonj oweyo tije mar puonjo odhi bedo kata japuonj kama kata japuonj donjo tich mar pur, kata donjo odhi otiyo kumoro kata odhi e bengi. Onego time yo machalo nade kata TSC nego konyo weche mag replacement gi nade? Ndalo moko na giga advertiser to tinde pok wawinjo advertisement mar replacement. Gima timre eni papa ni oseor japuonj kanyo. Mago titimo very fast. To papa ka in principal kata head teacher, to papa no osekelni japuonj. Barua kaka ng'ani oyudo puonj be wakia. Wan gi nyithindo moko tarawere ma korka wa e college to biro gi barua ni gidhi replace jaduong' moro mo retire kata ng'at moro motho. To oko koni nitie graduates mek TTC gi universities mosebudho higni 5 higni 10 moko ng'eyo ng'ato. Kok ing'eyo ng'ato to ibeta beta oko. Koro mano en gima wan as a union we are fighting. Wagwere mondo gino ogol wabed gi legality structures maber mandiko jopuonj for replacement kata recruitment. Nikech ka wan gi time kalingling kanyo ema mibadhi wuoke. Kanyo mwawinjo ni forms moko inyiewo at a cost of 200,000 ka TSC kanyo. TSC should be a place kamoro ma onge corruption, a corruption free area. To sani wawinjo ni mibadhi timre ka TSC. To kaka union wan wakedo mondo mibadhi ni ogol kanyo mondo ji ondik e yo maber, mondo ng'ato kata kodong' to ng'eyo ni adong' to ndalo na biro. To ka initie college